Weche moko nyakwar mag Ajwang' en ni miyo moro ma chi liel mane jal moro pok ong'e malong'o wang'o ode e gwenge mag Rongo mayudore e kaunti ma Migori osebedo ka nindo oko e koyo kuom jumbe maromo ariyo nimar onge kama koro nyalo luongo ni dala. Miyono ma nyinge Jacinta Awuor osebedo ka riyo mana kar ode mane owang'no godiochieng' ka bende en gi paro ni samoro ng'ato nyalo yude kanyo mondo mi koro rese kokalo e wach mar gero ne ot. Kata kamano kochopo otieno to en kaachiel kod nyithinde gidhi jot ka jirande moro ma nyinge Caroline Achieng' nyaka ne odeno ne wang'. Koro ma en nyieka. Ode nowang' tarik 9. To dalana emoninde. Emobire gi nyithindo otieno, owuok obiro okinyi, owuok oduogo kani ka ng'ato po nobiro to mondo oyude. Koro wan de wakwau kaka jotendwa ni gerne uru mama ni ot kata matin obede, ot e teko dhako. Wakwayo akwaya women rep marwa Fatuma, wuog oko ing'ama miyo, ing'e rem ma miyo nigo gi nyithindo. Konywa uru mama ni oyud ot. Gavana Ochilo, jatendwa Paul Abuor, dewe uru wang' chi liel, onge ng'ama nya konye kok ukonye. Wan e ombuchu, to ombuchu ema koro oyudo sida, konywa uru. Kane otwak gi jofwambo, miyono ma nyinge Jacinta owuon to ne owacho ni ngimane ok osebedo maber nyaka ne masira mar monj ma kamano ne yude kendo mano koro chune mondo mi koro kwa kar nindo e, ka jirani otieno kotieno. Wacho bende olero ni ok ber kata matin ka owacho ni onge jasiasa moro amora ma wuok e kaunti ma Migori ma bende osechopo mondo mi orese nyaka ne e, okale masira ma kamano. Pod odhi mana mbele ka okwayo jal ma chunye ng'won ahinya to jotelo moko e kaunti ma Migori mondo mi okawe thuolo mar rese oyude gi kar jot ka oluwore kod wach mar bedo ni jamahundu moro ma nyaka gi sani pok ong'e malong'o ne omonje mochwe wang'o ode gi gik moko duto e iye. Onge gima nokony kata achiel. Gimoro amora nowang', obed lep nyithindo, obed buge, gik moko nowang' te. Onge gima nokony kata achiel. Onge jatelo moro amora mosebiro. Koro an akwayo akwaya kony ni mondo jatendwa Ochilo Ayako, kiyie to ikonya, akwayo akwaya kony. Paul Abuor, Fatuma, konya uru mondo ane kaka abedo kata gi ot moro matin nikech wuok oko gi nyithindo odhiambo kodhiambo ka lawo go nindo oroma. Sani nyithindo tuore nikech koth machwe ni sate sate agogi e yo wawuotho. E wi mano, jaduong' gweng' ma kono Andrew Owino bende ne olero ni nyaka gie sani pok gimako achich kata jal ma inyalo tud kod tim makoch manotim ne miyono. Mak mana ni koro kwayo piny owacho mar kaunti ma Migori mondo mi odwarie yo ma inyalo res godo miyono kokalo e wach mar gero ne kama onyalo jote. Mama ni noyudo sida tarik 9 kane odhi chiro. En oluonge me chiro ni ot wang'. Obi ka wayudo ka ot onge gima ogol kata achiel. Koro wakwayo ni ng'ato ang'ata manyalo konyo mamani okonye nikech wasetemo timo uchunguzi nyaka sani pod watimo mondo wayud ng'ama dine tim gini to pok wayudo. Koro wakwayo.